en adieri ni gik moko chung' Siaya. Sama wawuoyeni kata mana dakteche onge suptende. Ing'eyo budget mane wakalo higa mokalo, higa 2024-25, nitiere tije mano okete budget to pok otim nyaka kawuono. Kipenjo gimomiyo pok otimgi, jo procurement ok nyal nyisi gimomiyo pok gitimo mano. Kata mana yedhe ok nyal nyiew tere suptal nikech ng'ama timo procurement pok otimo mano. Kata mana sani mshahara mag jotich mag Siaya ok nyal chul. Awacho ni widows machiewo sa 11 gidhi yweyo chirni manitiere Siaya. To ng'ato osetiyo dweche 6-7 pok ochule. To pesa noketi budget higa mokalo nyaka no. Kipenjo waziri mar finance dhok gidwa biro. To en tijwa kaka MCS mondo watim oversight. Sama ji winjo matek e gweng' oderni pok opa, yedhe onge suptal. Japiny ma kawaida en ng'ama ong'ere nego bed mano en MCA. Koro bende en tijwa mondo wapenj the executive ni to ang'o matimore momiyo gik magi pok otim, to budget manu kelo nwa kalo. Nitiere project mane budget nyaka sani pok otim, to contractors bende ok dwa dhi e site nikech pok ochulgi kata tich ochung'. Gima nyalo dhi mbele onge, kata mana jo executive kata mana MCS onge msara minyalo migi, to wawacho timo moswalalo kanyero mano kanyero MCA ma East Game nyaka ketu e chike ma Siaya bed makare mondo ang'ikruok nitiere. Kata kamano kapo ni winja mana mapiyo piyo kuom thuolo mar ariyo kata od burano ero ma Siaya bende osetamore